Oimore nyikwa Ramogi aneno ka Nyasaye oyie no wachako duogo ka chenro moro oimore kama okelo weche manyien sani wang' sama saa 3 Belinda Dhiambe jaloko marwa oduogo kod kendo anto nyinga Trevor Ombija janding opanga jendo Ombija taya nyakwar guok kocha pesa koro gimoda timo sani wadhi go mbaka wach mar dhialo nyathi manyako gi Easter Achieng' Okech. Easter en director mar Kefeado. Kefeado en Kenya Female Advisory Organization. Gimomiyo wadhi go mbaka no kawuone no chieng' dhialo nyako. To gisebedo ka gin gi weche mang'eny marocho ratich. Wadhi penjo dito en ang'o makoro nyaka tim mondo mi ratiro mar nyathi manyako obed maber e pacho kae. Mane mbaka mwadhi goyo bang' daka moko machuok e buch jopenj dwer winjo pachi 2-3-6 kaka inyalo yudowa, lakini kapok ochopo kanyo magi weche manyien mawango. Going forward, better equipment, which includes air equipment, aerial vehicles, UAVs, commonly known as drones, to minimize physical contact. Piny owacho singo jiwo arita e gwenge matungni osebede pacho kae. PSCs will be taking you through the quite many infrastructure that we've been able to improve. But of key to note is the KICC. Joten migepe manyocho loki koro chiwo apisego nyanga ne jowetegi manyien madonje apisego. Many of the girls engage in irresponsible sexual behavior and they end up getting pregnant. And it's because of many factors. I can say poverty. Chano yangi ni ema pod nyayo thiro dongruok nyathi manyako mapacho ka. Ero kamano kuom keto Ramogi TV ka wachakane ni piny owacho singo keto kenge mar ariyo mag arita eneno ni arita odok e wang'e e gwenge mosebedo kod tungni. Kolieko e limbe mare ma apoya e gwenge masondu e tong' Kisumu kod Kericho, jatend migawo mar arita Kithure Kindiki oyango ni sirikal medo keto lai makare mag rakruok kod timbe maundu koting'o jiwo nyalo mag apisas mag arita e bedo kod lony mar geng'o kendo rakruok kod timbe njore. Kindiki oluwo ni gibiro tiyo kod lony manyasani e kedo kod maundu kendo jiwo arita thurka. The solution is the 25 billion police equipment modernization program, which has already been completed and the deliveries have started trickling in. And I want to assure the country in the coming weeks and months, we will turn around the story around terror. Going forward, better equipment, which includes air equipment or air assets, personal protection equipment, and also the increasing use of unarmed vehicles, aerial vehicles, UAVs, commonly known as drones, to minimize physical contact. Going forward, we will turn around the story. Piny owacho golo chik mondo welo bila mosetiyo e tesen achiel kuom higni 3 kaka yor jiwo arita e pacho kae ndie. E ler mochiw kod jatend migawo mar arita Kithure Kindiki, piny owacho bende koni gidhi yango e lela joma sero e yor omenda jonjore e gwenge ma Lamu kod Nyanduat ma ugwe ma pacho ka. George Bati miwa ler. Kauloso bangwele kod komiti ma ochung'ne weche mag arita e od bura mar Senate, jatend migawo mar arita Kithure Kindiki olando ni obila mosetiyo e tesendo bila achiel kuom higni 3 nyaka wil e ndalo 60 ma ok okalo. No officer who has served for more than 3 years should remain in the station they are serving. It's part of the policy reforms that we have initiated, and we are expecting, we have given the police command a maximum of 60 days to make sure that all officers countrywide who have stayed for more than 3 years, not 5, must be transferred. Kindiki bende koni apisa mora mar obila mabiro temo thir kod okang' makamano kendo tamore wuok kama osetie kuom higni 3 ibiro chungo sache. Any officer after the 60 days who continues to resist or for whatever reason does not move to a new station, the salary will be stopped. It is that serious. And for those doing sensitive operations, normally we move them after 1 year because the
the kinetic work and operations they engage in are extremely demanding. Ewi ng'ur mosebedo ni piny owacho tero apisa mowuok e tiegruok mondo rakre kod jonjore matuklu e gwenge manjore otime nduoko. Kindiki okoni obila ma itero e gwengego gin ma omi tiegruok moyiedhi kendo ok ng'i hik obila to kar mano ing'iyo kit tiegruok ma obila go ni godo. So it's not about age of the officer. It is the training of the officer that determines the deployment. Because you can have a very experienced officer but has no exposure, has no training to handle sophisticated crime. So the age of the officer should not be the problem. You can have a 27-year-old, but they were recruited very early after Kiganjo or APTC and taken to serious counter-terrorism training. Kosingo chiwruok mar piny owacho e kedo kod njore ahinya e gwenge mag Lamu kod nyandwat ma ugwe ma Thurka. Kindiki okoni gidhi nyanyo e lela nying joma siro timbe njore ka bende omiyo gi thuolo mondo gichiwre kendgi e lwet obila ma ka ok kamano to gibiro romo gi makolwer. The Ministry of Interior is going to publish those suspects that we consider to be the chief planners and those who bear the greatest responsibility in planning, financing and orchestrating the violence that has visited Lamu County in the recent weeks. In the alternative, if they do not surrender, we will look for them and we will find them. And when we find them, we will do what we must. E kinde ni marochruok arita oseneno e moko kuom gwenge ma Thurka, piny owacho kalake ni gimedo keto lai mopoch mag kedo kod jomaundu kod jogo ma osebedo kanyayo timbe njore pachoka. George Bati, Ramogi TV. Kwa dhi mbele ni jagoro mongirore migao mar arita Dr. Raymond Omolo chako ayanga chenro mar chiwo tiegruok ne commissioners mag gwenge kaachiel kod commissioners mag county e kar tiegruok mar Kenya School of Government e alwora ma Lower Kabete Nairobi kae. Omolo ne olero ne sirikal koro ikore mar kelo lokruok ne apisas mag sirikal mar neno ni chenro mag piny owacho ochopo sama kare. Nolero ni apisas go nyaka koro ne gitudruok mora gi jopiny mar bedo kod weche mogen kaachiel kod winjruok maber bende. The government is focused towards ensuring a visible change in GAOs, and as such, it is imperative that we empower our officers with the tools and insights they need to excel in their roles, to capacitate our officers to offer effective, efficient, and responsive services. We have to ensure that every interaction with Mwananchi is marked by timeliness, credible information, and a genuine understanding to the needs and concerns of the respective individuals. The motivation for this program is also grounded on the fact that the government has been reorganized and there are renewed ways of doing things. Jatend piny Kenya William Ruto golo chik mondo chunge tich apisas 23 mosebedo ka rito bunge pacho kae ndie kowacho ni gisebedo ka gichama asoya mar nyayo kethruok mag bunge. Kanolose nyasi mar sidho kondo apisas mosebedo ka yudo tiegruok mar rito bungu, Ruto wacho ni apisas go osebedo kod samuoyo e tijegi kendo chiwo siem mondo kawnegi okang' mager. Ruto wacho ni higa ni kwan mag apisas marito bunge omedi mondo sir tije ma apisas mag KFS osebedo ka timo. Apisas 2664 nosidh kondo odiochieng' ma kawuono ka gisebedo e tiegruok kuom thuolo mar dweche 6 mokalo. Kadhambi, who is the National Assembly. Tumeweza kupanda miche bilioni 15 na nimeamrisha bodi ya KFS hawa wote waliopatikana aidha wakizembea ama wakijihusisha na ufisadi ama wakichangia kuharibika kwa misitu yetu, wote waondolewe kazini na wapelekwe kotini. Wamepatikana tayari forest managers and forest rangers 23. As a ministry, we look forward and we have put measures in place to deploy these forest rangers who are graduating today to the various hotspots to address the challenges that I have mentioned, Your Excellency,
and to safeguard and enhance our forest plantations. Jumachiel nyaka ne jatend piny Kenya William Ruto tim lokruok e tend migepe moko. Jotend migepe manyocho loki koro chiwo apisas gi ayanga ni jowetegi manyien e migepe go eko. Jatend migawo mar jotich e piny owacho Moses Kuria nochiwo ayanga apis mar migawo mar ohala ne jatend migawo manyien men Rebecca Miano modonje migawo no kowuok e migawo mar tudruok pinje Afrika ma ugwe. Andrew Ndego nigi ler mar wachni. Bang' lokruok manyocha jatend piny William Ruto timo, jotend migepe ne odhi nyime gi chiwo apisi ayanga ne jogo ma omile momagi. The document that I want to hand over is E apis migawo mar weche limbe pachoka, jatelo manyien mar migawo mar limbe gi le bungu Alfred Mutua ochiwne apisi ayanga gi mane en jatend migawo no Penina Malonza. Malonza bende okawo apisi mar bedo jatend migawo marango weche Afrika ma ugwe. Migawo mayando telie gi Rebecca Miano ma okawo apisi mar migawo matayo ohala. So far we had quite a lot of achievements within that short period. PSCs will be taking you through the quite many infrastructure that we've been able to improve. But of key to note is the KICC that we've managed to actually rehabilitate after 50 years. And so I want to believe the portion that is remaining, our plan was actually to renovate the entire building, and therefore I want to believe that you'll be taken through the plan that we had. Jatend migawo Alfred Mutua olero ni oikore mar tayo apisi mare manyien yorno ma owinjore. I want to say that I'm very excited to be here. I'm quite happy. I told President William Ruto that this is one of the best things he's ever done for me, and I'm quite excited. And mbele iko sawa. Mutua wacho ni ochano bago rombe buora gi jolonye weche mag limbe gi lek mar kelo dongruok e migawo no kendo medo nyadhi mare. My aim is to engineer this ministry to be a very key employer in various sectors. And so we'll work together with everybody, thinking how do we create jobs everywhere in this country for young men and women. It's not just about tourists coming here. It's also about creating opportunities for young men and women. Komachielo, Moses Kuria oweyo apisi mar migawo mar ohala ma okawo gi Rebecca Miano. Rebecca Miano osebedo ka otelo ne migawo mar kanyakla Afrika ma ugwe yor kojolo, migawo makoro sani omaki ayanga gi Penina Malonza. Andrew Ondego, Ramogi TV. Komiti mar od bura marango weche mag keto mwandu odayo dho mane en jatend migawo mar somo machon Dr. Fred Matiang'i ewi mibadhi moro mar omenda maromo $420 manogwenyore kinde chako mbalariany ma Kenyatta University e piny Rwanda kod Tanzania. Matiang'i mane oloso kod komitino kokalo e mbui mar Zoom kani e piny mar Amerika nolero ni jakom komitino mene Emmanuel Wangwe ni piny owacho ma Kigali ema ne okawo okang' mar loro mbalariany no kata doko ni piny owacho ma Kenya to ne otemo kar nyalo ne e lombo gi mondo gimany yor jiwo mbalariany no mondo dhi adhiya nyime. Komitino bende noketo jatend migawo mar somo Ezekiel Mashogu e tago maliet ewi wach mar ni ng'eny mbalariany ma Thurka itayo gi jotelo ma kojolo kuom thuolo mokalo dweche 6. Deputy Director Research. Honorable Minister. And we have now a substantive order. Southeastern University of Kenya, we have feed that one. University of Kavianga, we have done. University of Eldoret, Dedan Kimathi University, Tharaka University, Karatina University, Jaramogi Oginga University of Science and Technology, Tom Mboya University, Technical University of Kenya, Pwani University, and Kisii University. Dr. Matiang'i, the committee requests your presence to clarify on the following issues. 1, the rationale behind the decision to close the campuses, considering money had already been spent. 2, the extent of consultation with the university management and other relevant stakeholders before making this decision. Odonjo ne weche mag siasa ni jood bura mag Azimio kotelnegi kod jaod bura ma Mathare okil Anthony Oluoch koro dwaro ni mondo wit oko bura mano maknegi e doho ewi ng'anyo mag Azimio.
Kweth Azimio go bende chano chwalo dwachgi ne kweth matwak miluongo ni NADCO mondo rang katiba mamiyo ng'ato ratiro mar chwale e doho e bwo seche 24 tok ka obila osemake. Gitielo ni pogruok bende nyaka bedie e kind sirikal kod od bura, gino ma gichayo godo piny owacho ni rocho godo ratiro mar jo od bura kod jo Kenya moko bende. Mondo mikose team audit report ni kele parliament mondo wang'eni what is the status of employment gi kako ndikji e Kenya. Jo mage maonge gi thuolo e serikal mosebed kinyono gi jo mage manigi share mokalo margi. Mondo miket chik moro ni community achiel okonego beni yudo andike kata thuolo makalo atamalo mar 30% mag appointments e serikal marwa masanini. We may have to recommend freezing appointments going forward to these communities until we reach what we call equality. Mondo mi wach help choduogi nyithindo mi help mondo som. Kik waket ni wach somo e piny kae dhi bedo mana wach ni ka in gi pesa e kinya somo. Somo nego bed ni en gima free. Kingi ma piny Ingereza King Charles mar adek kod Malkia mar pinyno Queen Camilla chano timo limbe pacho kaendi kochakore tarik 31 dweni nyaka tarik 3 dwe mar 11 mar duoko erokamano ne osiep motegno mosebede kind Kenya kod Ingereza. Limbe no en kaluwore kod gwelo manotim kod jatend piny Kenya William Ruto. Simfros Okinda leronwa chenro mar limbe Kingi kod Malkia Camilla. Ma dhi bedo kang' mokwongo ma kingino mar piny Ingereza Charles mar adek timo limbe ne piny mantiere bwo riwruok mar Commonwealth nyaka ne sidhe kaka kingi. Limbe mar kingini nyiso ni piny Kenya okwanyo hawi kaluwore ni e kama min kingi mosenindo Queen Elizabeth mar 2 noyange kaka Queen kano limo Kenya dwe mar 2 higa mar 1952. Kingi kachiel kod Malkia Queen Camilla biro donje pacho kae tarik 31 dweni ne limbe mandala dek. Chenro mar limbe Kingi kod Queen e pacho kam gibiro limo kaunti ma Nairobi kod Mombasa gi aluora mare. Maduong' e chenro margi en menyo yo ma piny Kenya kod Ingereza nyalo medo tiyo kamoro achiel. Igeno ni limbe ni bende biro jiwo yore mag kedo gi rach mar kor lwasi, jiwo thuolo mag tije ne rowere, jiwo chenro mag dongruok e kind weche mamoko. E kinde limbe margi gibiro romo kod jatend piny William Ruto kod min ode Rachel Ruto kod jokanyo mamoko mag piny owacho. Jotich mag UN, jotend kembe mopogore, jotend ute lemo, rowere kod jolweny mag pi matiegore kod jolweny mag piny Ingereza bende biro rado kod Kingi. E limbe ni bende geno ni piny Ingereza biro rwako moko kuom lit ma piny Kenya oseyudo e historia mare kod piny Ingereza kamoting'o weche mapoya mano wuok e kind higa mar 1952 nyaka 1960 e lwenje mag jo Kenya kedo gi jo wagunda. Bende gibiro limo kar hembko manyien mar paro historia mar Kenya. King Charles mar adek oselimo Kenya e okenge 3 e thuolo mokalo, mano higa mar 1971, 1978 kod 1987. Simfros Okinda, Ramogi TV. Aya, wadhi yu moro machuok dugo to wadhi go mbaka e buch jopiny gi jatelo maro miluongo ni Easter Achieng', okay, en director Kefeado, mano Kenya Female Advisory Organization. Gimomiyo kawuono ni odiochieng' dhialo nyathi manyako to ratich gi osebedo kirocho gi ndalo mang'eny. Ng'oma koro nyaka timre mondo ratiro mar nyathi manyako omi ong'ala mamalo. Mane mbaka mwadhi go. Taneno kuro ote we 2-6 nono wang'eni kanyalo somo moko 1-2 ka. Trevor Ramogi ler, mosna babana Nicola Sewe kod mama na Benta kod Odhiambo Manaftali oko maruradi erokamano ahinya. Ma Sara Singa mar wang' neno West Kanyamkago, aneno Ramogi TV kanu moja tu Nairobi kaendi yawa babu wino ni bejaluo babu wino ni jaluo. Ramogi TV ayie gi Ruto kuom okang' ma okawo ne afisas mag mibadhi, afisas mag KFS, afisas mag traffic bende koro nego kawo negi okang' ma Fred Osuru entiere Dandora Phase 2. Ramogi TV tevo imore asedonjo kaendo aneno weche mag imore kan Karen kenda mor kaka kelono weche matuch kone gi kocha maendi Benta Charles mosna nyamera Emily Olang kenu Tajo Mbita Trevor ma Hesbon ondiek. Ramogi TV lere gwenge mapany Komolo erokamano ahinya mosnwa jogweng' kanyo
Ramogi TV ayie gi Ruto kuom okang' mokao ne afisas mano nasesomo. Ero kamana ahinya neno kuru medo podi ng'eny kata temo ng'iyo kanyalo somo achiel ariyo. Ramogi TV ma endi Oweno Janabi kani Oyani Masai Kithure Kindiki oter jolweny Sondu monde eko kel kwe Sondu kanyo Sondu rach. Ero kamana ahinya kuom ute 2-3-6 nono ne kaka nyalo yudowa. Wadhi yo moro machuok waduogo to wadhi go mbaka mar buch jopiny. Kaka wanyalo medo rito ratiro mar nyathi manyako e odiochieng' midhialo godo nyathi manyako e piny mangima. Kik udhi mabor ahinya. Jipange na view sasa uduogi ber mathoth. Yurtun war bedo jaloch mar omenda miloyo pile ka pile ka ineno tuke malombo ji e view sasa gi siling 10 kende. Wan kod 100,000 miloyo pile ka pile, $500,000 miloyo juma ka juma kod grand draw mar $1,300,000. Mondo ibed jaloch, gima itimo yot mokalo. Dial *487*3# yier kama ondiki ni jipange na view sasa. Bang'e yier kama ondiki ni package mondo iyud points mabiro keti e thuolo maber mar bedo jaloch mar milionde modhuro. Jipange ushinde na view sasa. Jipange na view sasa biro na ywa tol kokal namba mar 07096670000. Weche kod chike mantie nyaka to luw. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odake kindwa. Ingeni mwandu wote, puothewa, shares, cash, jewelry, gimora mora ni nyiwika, to kendo apogo gidiriyo, inyalo kawo midwaro. Nunua KPLC tokens, bila charges, only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC. Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching' kata ma ikete bahasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tema ne keto e bahasha omenda ma idwaro tiyogo kama moko to ikung kata ika. Masaya Akiba ni sasa. Save using your Equity mobile app or Equity online. Save for your short-term goals or long-term goals. Be it school fees or to start a biashara, to buy a house or a car, save for a plot or equipment, or even a wedding or a vacation. Save using your Equity mobile app or Equity online and start your journey to realize your goals. Kusave ni rahisi na Equity. Karibu member. Kamano kuom keto Ramogi TV ka endi mae mbaka mwadhi goyo gi Easter chieng' okech nikech oseyangore ni nok mar thuolo mar somo, dhier, koso tich kaachiel kod teko mar mbui gine moko kuom midhiero ma ineno ni oserocho dongruok mar ngima nyathi manyako kata nyithindo manyiri e pacho kaendi. Lipot piny owacho mar higa ma okalo, atamalo 21 mar nyithindo manyiri manie kind higni 15 nyaka 19 moyudo iye ma ohew gin mawuok e mier modhier ng'enyie. Judith Omondi miwa ler mar wachni. Piny ru kendo odiochieng' manyien tarik 11 idhialo e nyathi manyako. E Chichwa, kaunti ma Kisumu, watimo limbe ne nyathi manyako Josinta Dhiambo. E ode mar tich, lwete gwenyore kod lawe Sharan. Kae kar yuto mare. Ma nyathi manyako makama ochopie, opoyo kenge ma osegoyo. Odoko nyathi mane odongo e lwet miyo maonge wuoro. Akweda kod timbe mayombe okone yudo nyithindo manyiri
madonge e lwet minegi, gino ma okoni jopiny ok deu keto kare. Sexual harassment kwanza ng'eny. Nyithindo manyiri go through this a lot. Aparo ndalo moko kana tin adhi ora e chiro. Kana ora e chiro aromo gi baba moro. To baba moro no gima notimona no nomiya ok apar gima natimore no negatim. Because it was sexual harassment, honestly. But nikech koro aparo ne ging'eyo ni ati onge ng'ama kaka baba manyalo report ne. Nikech ng'e ni mama ukende manitiere onge gima mama unya timone. Mago challenges go nitiere kendo ng'eny. Ima ohiu, lwenje mag kit chwech kaachiel kod tuoche mag nyeye gin moko kuom midhiero ma pod luwo nyiri. E kaunti ma Nairobi, bende watwa kod rawera mane omako ich ka jahiga 16 mak mana ni ne oyudo thuolo mar dok e skul. So I got pregnant when I was 16 years old in Form 2. So I went back to school when I was 17 and I had to repeat one class behind so that I could catch up. So I'm a young mom and a student. Kamoro nyalo bedo nyao mar janyuol. Nyithindo manyiri ma osekalie midhiero makamagi, koni nok mar somo, dhier koso tich kaachiel kod teko mar mbui, oseketo ngima nyithindo manyiri kama rach. Many of the girls engage in irresponsible sexual behavior and they end up getting pregnant. And it's because of many factors. I can say poverty. You can imagine a girl does not have sanitary towels. In matters of poverty and on sanitation, we need to have, the same way we have male condom dispensers, we can have female pads dispensers. Kaka chiel kuom yore mag jiwo nyithindo manyiri, kendo tieko dhier tije mag lwedo ijiwo. Jacinta ne otieko mbalariany, kendo somo fwambo kata kamano, nyaka sani charane mapidhe. To gaps mang'eny to nitiere, especially ne nyithindo manyiri. Yudo ka nyathi manyako tieko skul, to gimano somo cha opoko yudo, koro yudo ko bet ot. Mano ok en gima ber, nikech nyathi manyako en ng'ama nigi taji mang'eny. To gima rach mogik ma nyathi manyako nyatimo en depend on ng'ama iluongo ni boyfriend, especially kapok okende. Mano hinyowa ahinya. Ji ok dwa mana accept, but gima iluongo ni pads ni nyithindo manyiri mang'eny pod ok nyal afford. Ok kata nyithindo kata mana jo 20s. Samoro pads gi pod chando nikech pesa no gionge god. Gin jok ma pod struggle. Koro ka inyalo puonj gi skills mag lwedo gi kinya bedo maber ahinya e tego nyithindo manyiri. Lipod piny owacho mane ogoli e chak higani yango ni 4 kuom nyithindo manyiri 10 mayudo iye ma ohiu gin ma ok osomo ka atamalo 21 mayudo iye ma ohiu to gin mawuok e anyuola ma ochando. Judith Omondi, Ramogi TV. Mano kore sa mar buch jopiny luong jatelo mar omen Easter Achieng' Okech, mane director mar Kefeado, en mano Kenya Female Advisory Organization, ene dara ma Kisumu. Erokamano ahinya kuom miwa seche gi Easter. En wach mar chan ni kende mamiyo ratiro mar nyathi manyako irocho koso nitiere weche mang'eny ma kelo wachni? Erokamano. Wach mar chan to ntiere to warango kaka ipuonjo nyithindo manyiri e rito ngimagi bende nitie. Nikech adwa chako kaka chon gi anyuola ne wantiere gi gimoro maniluongo ni siwinde mane ntiere ga kaka ni ipuonjo nyiri kaka ginyalo ritore an kaka ginyalo yudo gik moko mopogore opogore. Koro puonjono ne ntiere chon. To sani wayudo ka waonge gi kuonde mang'eny monyalo go twak gi mbaka gi nyithindo manyiri gi nyaka yowuoyi bende ma gintiere go e duol kuma ne wago ga mbaka gi yowuoyi. Koro iyudo ka chandruok ma nyiri ntiere go nikech bende waketo gik mang'eny mayudo kata ni ka idwa mondo ing'e gimbo kaka dendi nyalo rito dendi onge. And akwede bentiere kuonde mang'eny kata kidhi e osiptal kuma okete e chan monego bed ni yudo gimiluongo gi dho ngere ni sexual reproductive health type services. Mago gik monego yud e od thieth
tiyudo kata ka od thieth kanyo bende nitiere jok mantiere kaka nyalo duoko wach ni jonyuol ni koro iyudo ni gimiluongo ni kuma rawera nyalo dhiye pod tin especially e gweng'. Koro mago e shida mwabet go ma ok wanyal yudo e gin kawuono ne warango ni triple threat ni en gik moko adek apart from mana yudo ich kapok ipango an ka in ng'ama tin moko chan tiere wach gender based violence ma nyako moro bende owacho ni jok moko ka iwuotho to ng'ato ng'isi gik moko mopogore opogore obed ng'ama duong' obed matin obed alwora ni obed e yot nikech moko bende oyud ni e yot kae e alwora e dala kae bende yudo ni gimiluongo gi dho ngere ni incest be ng'eny. And then tiere bende threat mar adek en wach yudo tuo mar ayaki kapod ng'ato tin. Koro gigi kwarango gigi en chan ma nyako wach to inyalo puonj ji mondo waking gigi. To puonj ni mondo waking gigi thuolo ma wanyalo yudo mondo wayud kaka wanyalo kingo gigi ema samoro chuok ama onge e mier. To Easter ben chan no kende gi puonj miwacho koso nyaka migi bende oteku mar timo gik moko nikech nitiere nyathi manyako ma wuoyo gi Judith to wacho ni wach mar sanitary pads ni kende nyalo miyo nyathi manyako koro dhi manyo ir ng'at ma nyalo rocho ratiche kata ka ipuonjo gi kamano dong nyaka bende migi oteku mar ni ginyalo nyiewo gik ma gimbe gidwaro ma ok idhi ir ng'at machielo. Mano tadiero to wacho ni kata kawuono a low Lake Region Economic Block ne wan gi celebration mar International Day of the Girl Child Kericho. To gimo wach ni jonyuol ama jorit obolo nyithindo nikech tij pads ka nyathi wawach ni jok matindo adolescent chakre ka higni 9. Sama nyathi chako higni 9 mineno ka nyathi koro bedo nyathi ma koro obedo ni odongo mochako bedo ma sexual maturation stage modonjo adolescence. Janyuol nego bed ni en bong'eyo ni gigi dhi yud kanye ama en jarit ma en nyathine to ayudo ka jonyuol gi jorit bende wacho ni gibe gidhien ma gigo nyithindo gi nego rang kendgi. Mano nyiso ni jonyuol gi jorit bende obolo gimonego gitim e udi. Gin wayudo ka nyithindo bende chandre malich ka gidhi manyo gigi oko. Gin iyudo ka gimanyo kuom jo boda boda. Samoro bende sirkal be nowacho ni dhi miyo nyithindo to miyi pad achiel to e odu bende dhier ng'eny. Maka umiyi pad achiel ni nyaka iti kode gi janyuol ni ama jarit mari. Koro gik machal kamago mwayudo kelo chochni nikech gik manego nyithindo kikadhie kadho nikech jok monego kel chike gi gik marito ratiro mar nyithindo gi ok tim gik monego gitim e ot ok gitim. Serkal bende tie gi chochni moko matin mag gigi ok chop e skul kaka nego gichop and kuonde mopogore opogre kaka ginyalo yudo puonj kaka ginyalo ritore bende ok pod koyangre maber kabisa. Ko gin pod wayudo chochni mang'eny kabisa and gini nenre e atama malo mano yang kawuono from the Department of Health. Gin wayudo ka triple threat ni duong' kabisa kuom jok matindo. To Easter chan ni momedore no jonyuol koso jonyuol ema koro tinde bolo mana nyithindgi nikech ndalo machon ma gik manok iwinj ka timore. En chan momedore ahinya ne jonyuol bende makoro gimbe manyo magimanyo ni emomiyo koro ginyal puonjo nyithindo namba 1 mich bok ginyal miyo nyithindo pesa ma ginyiewogo gik moko koso ang'o matimore ka. Jonyuol bende gi jorit bende obolo gik monego gitim. To bende wayudo ka jonyuol moko kaka gimbende ne gidongo. Gimbe giparo ni kaka ne gidongo kaka nego gipidh nyithindo ame kaka girit nyithindo. Nikech ne gidongo kuma imbende ni nyisi ni dhi many. Nikech an ok anyal ambe achandora. Koro en kaka paro marwa kaka wan e ot. To gik ma paro gitimore ema miyo jonyuol bende bolo nyithindo, mamiyo nyithindo bet gi
kuonde mar hatari sana nikech gibedo gi chochni mang'eny mondo gimany gigo ong'isi ni idhi manye kanyo. Jonyuol gi bende wawacho niya, sani kaka piny nitiere kuonde mane jonyuol nyalo yudo gik ma ginyalo timo mondo ginyiew gik monego ginyiew gi kaka pads, bech pads kata kidhi e duka sani beche nitiere ata mamalo kata ka Kenya wacho ni pads nego bed 0 rated ma tax onge, ushuru nego kik ketie, to pod iyudo ni ma beche tin mogik. Iyudo ka ma beche tin mogik paket achiel nyalo bet siling 45. To kin ng'ama tiyo mondo iyud 45 in gi nyithindo kata 3 to imbe dware mondo iyud paket kata 3 for nyathi achiel and then iyud meki, samoro jok moko ok nyal yudo gik machal kamage. Gin sirikal iwacho ni mondo girang gini mondo gikony nyithindo machal kamago e skul mondo gigochop e skul. So jonyuol obolo nyithindo, sirikal bende obolo nyithindo, gin wan gi chandruok mantiere gogi. Kenya ka bed ni nyalo riwore mondo girang ne nyithindo ratich gi mondo gibed e skul mondo giyud gik makonyogi mondo gibed kik gimany gik moko mopogore opogore, nyaka giriwre gi jok moko, nyaka ka jo boda boda kata jopuonje moko e skul kata jok moko oko mar skul kuma gintiere ama kuma gidakie. Mano tij janyuol, mano tij sirikal, to ken tij nyathi matin nikech nyithindo gi gin jo higni wachako higni 9. Nyathi machako higni 9 ok nyal chako tich karango gik machal kamago. Yet sirikal nyalo keto budget mopogre manyalo yudo nyithindo gi te nikech ging'eyo under social services nyithindo mok nyal gi jok manyalo. Easter, iwacho wach mar triple threat ma achiel kuom gi en landruok mag kute mag ayaki, machiel en lwenje mag kit chuech kata sexual gender based violence, to machiel en gamo iye ma oew kata teen pregnancies. To no aneno report mar migawo mar thieth miluongo ni KDHSS report 2022 mawacho ni nyithindo mapok higni pok ochopo 18, nyithindo 98 yudo kute mag ayaki e juma. Mano nyiso ni gin nyithindo 14 pile ka pile. Maendi nyalo bedo no kel gi weche mag mbui nikech koro lony manyasani nitiere kaka nyithindo somo gik moko to gineno ni bedo gi boyfriend ni gima ber, ambe koro tinda sepong, koso maendi en sirikal ema osetiyo maber koso jonyuol. Gimomiyo gigi wayudo ka data no wuok en nikech sani koro sirikal oketo ni ji nyalo dhi e od thieth mapimre ma koro wang'eyo gigi chon ne gin mbaka manopand ma ok wanyal ng'eyo. To gimomiyo samoro gigi timre en nikech sirikal oketo ni Ministry of Education nego bed ni timo gimiluongo ni sex education ka nyathi pod tin. Ma ka nyathi ja higni 9 nego chak nyise kaka dende chal anda kaka obodongo. An ing'ise kaka gik moko chal. Koro ok wach ni bad manners gi dho ngere ama mago gik mag jok madongo. Ing'iso nyithindo idwacho gi dho ngere ni age appropriate. Kaka iki chal e kaka puonj nyalo bet. To wayudo ni sama onego tim gigi ok wapuonj nyithindo kaka onego wapuonjgi kaka ginyalo ritore. Nikech samidongo science wacho ni nitie gik mogibo winjo, ibo bet gi gimiluongo ni dhigero ngere ni sexual attraction. Ibo rango ng'at ma chwech ne opogre gi mari ama chwech ne chal gi mari kaka opogre. Koro kaka ibo range ibo tie gi gimoro ma imiyo mondo idwaro riwri kode ama ihere, to kok ing'is nyathi kaka onyalo ritore. Ama ok ipuonje ni gigi inyalo rango ng'ani kamae, to kata kirange kama ok ochuno ni nyaka itim gik ma iparo ni dendi dwaro. Mae kaka inyalo timo gik mopogore opogore kata ka dendi timo kama. Ok wang'is nyithindo to waparo ni gibong'e nade. Koro gibo rango gigi e mbui ni ginyalo yudo gik puonj maber, to e mbui ni bende nitiere puonj mochochre. Koro ka wadwaro puonj maber, nego warang ni curriculum chal nade. Nego warang ni otwa wachang'o.
to nego warang ni mbui kae gik ma ikete mbui mage ma nyithindo nyalo rango ibet gi nyithindo mondo imbi rang kata ka simbi nyithindo dhiga kama kanye mondo girang gik mopogore opogore nikech chochni bende wayudo sani nikech sama nyithindo sama gibet e stage ni nyithindo moko bende wayudo ni sani jonyuol wacho ni gin nyaka addicted to pornography nikech onge ng'ama puonjo gi gik miluongo ni sex education gik ma inyalo maber gi gik maricho. Okay. So age appropriate gik makare gi ik mar ng'ato nitiere curriculum tiere kode kanisa gi kuonde mar lemo bende nitiere kaka giwacho gik moko pondo ma ok ikwede ng'ato mi kuong ng'ato kuonde wa mar mier bende nitiere kuma iwacho gigi to kwatim kaka nego tim. To Easter ing'eni higa mani kare ni kama wach lokore nikech ndalo moko nokel wach moro ma dongere iluongo ni sexual reproductive health education to ne en ywak kuonde te jonyuol nowuok mager ka giwacho ni an nyathina ma jahigni 10 pod tin mok adwa nopuonje gimoro amora. To sani to koro piny olony ma gin gi lony ma nyasani samoro gidonjo mana e mbui to gineno gik mane ok onego bed ni gineno. Koro higa mani kare ni en higa mane monego puonje nyithindo? Wapenje jonyuol ni gin to nopuonj gi ndalo mage. Wapenje jonyuol ni kwarango gima ka wawache kitwa gi timbe mar joluo. Siwinde ni chako puonj ji e ang'o e siwinde. To duol ne puonjo yowuoyi ang'o. E siwinde ne miyo madongo ema ne puonjo nyithindo kaka chwech margi bet, an sama chwech margi lokore, gima giboneno, an kaka ginyalo ritore. So mago ne ntiere sani to waweyo gik mane ntiere chon mane nyalo konyo tayo ji kuonde mopogore opogore. E gin wayudo ni sani arita mar nyithindo bet matek nikech waweyo ni skul. Ka skul bende wacho ni mano ok tijgi, tijgi en curriculum gi minsko oweyo kanyo. Koro nyithindo ohoyaye ma nyithindo onge kuma gipuonjore koro giborango e mutandao. E mbui yamo ka ema giborango kaka gibowinjo. Nikech onge ng'ama duong' mwadwa chomo wachni. To serikal bende ka wacho ni sexual reproductive health rights nego bedi e katiba ntiere kaka wach ni access to quality health care article 43. Quality health care ni nyalo bet mana ko puonji e wach dendi kaka inyalo ritori. Okay. To en mar jote. Okay. Easter neno penjo moro nitiere ka endi wacho ni Asam Kouko wacho ni aneni maler kendo Ramogi ler seriously nyakwar dogo cha omenda kete mana kanyo. Wacho ni ana wuoro ni pile pile en mana girl child. Why not the boy child? Nyathi ma wuoyi to bi wuoye kama. Be nitiere kibaji moro ni dipo ko mi nyathi ma nyako teku kabisa makoro wicho wil gi nyathi ma wuoyi. Adwa duoko ni day of the boy child be nitie. Chuo bende orange doge gin ma wacho ni nitiere gima iluongo ni duol. Mano yang mondo chuo bondo lose gi yowuoyi. Chuo koro ringo kuma nogo gilose gi yowuoyi gi odiechieng gi bende nitiere igani. To chuo weyo chieng manonego ket ni mondo gilos gi yowuoyi. To koro ka mine koro wacho ni wan koro chieng ni walose gi nyiri. Mondo jonyuol te olose gi nyiri bende kaka chieng mano yang ni yowuoyi igani. To koro iwacho ni ang'omyo koro iwe mana mar nyako. Nyako bende dhano kaka yawuoyi bende dhano. Okay. Odiochieng ni en mar nyiri. Kaka ntie bodet kata December koni bodet December 3rd en odiochieng mar jok mantie gi ng'ol mopogore opogore. Koro chuo orange do chieng mano ket mano yang maler e igani.
mar yowuoyi mondo gimbende giwuog gi migawo mopogore opogore e gweng' mopogore opogore mondo gibede gi yowuoyi e duol kaka kawuono bende ne wan gi siwinde maduong' kane waloso gi nyiri. To Easter ka koro watieko mbaka ni kata an nyoro nan Kericho kanya ng'ini kanye kamano yange odiochieng' mar dhialo nyathi manyako ayanga kawuono. Winjruok mane manowuok kanyo nikech koro anto nan kanyo nyoro inta ng'ini nin kanyo kawuono. Winjruok mane ma diwachi ni nowuok maler manyiso ni koro mae kuma wadhi chomo bang' ma. Winjruok manowuok maler en wach mar ria pesa county ka county nyaka national government oyango pesa mondo triple threat ni kaka ne gibete conference in 2019 miluongo ni ICPD 25. Mano nen conference mano ket mopogore opogore and conference of the issues of population. So ICPD 25 no yango maler ni nyaka wabed gi commitments. To national government gi county government no wacho maler ni e wach GBV mano wach mar gender based violence kuonde popogore opogore boket kuonde ma ji botimo puonj for prevention to spaces kendo mar rescue centers ma ji nyalo dhi kabuoro bende boket kando ma counties kata awacho counties machal mar Kericho nyaka ma Kisumu osiketo nyaka kuonde ma gibodonate lo ma ibonate mondo kuonde gi bende obedie. So no wach kamano ni policies nyaka bedi mopogore opogore. Okay. Apart from policies wano wach go gi pesa mano wach ni county ka county dhi wacho. First ladies be no wacho ni gidwa keto gimi wacho ni puonjo mag mar first ladies forum or first spouses nikech tinde ben wan gi first husband. For first spouses forum bondo wacho ni gibotimo leadership and mentorship of yowuoyi nyaka nyiri. Mondo sama yowuoyi gi nyiri dongo nego puonjgi kaka ginyalo dongo. To bende gik makonyo ji e yo mapogre mar education. Mondo jok mo yudo ka gichwanyre ma giyudo ich kachon. TVET spaces mondo jok man nyalo dok e school nikech education be no yut ni konyo ji. So kair education kae be no wach ni gibok konyo ji mondo kata kichwanyori tinyalo dok e school ga TVET mondo yud skills. Okay. And magi no wach ni oket kando mar ji te to particularly kawuono mar nyiri ma oyudo ka ok gitieko school nikech giyudo nyithindo ma gipango to kata ka giyudo nyithindo machon. Koro gik machal kamago nitie. Okay. Mondo e school weche dhi nyime families be no ngis ni ochak puonjo gi loso gi nyithindo. Nikech ka families ok los gi nyithindo wadhi yudo chandruok. Okay. Koro mago social education manyalo timre e udi. Okay. Mage mano wach kawuono to koro ka gigi otimre ka omenda nitie to jotelo nitie to service bese nitiere to wabo yudo ka triple threat ni wanyalo lose ma walos maber. Erokamano ahinya. Erokamano kumiwa sechegi mano Easter Achieng' Okech ma en director Kefeado en Kenya Female Advisory Organization ne gine wach mar dhialo nyathi manyako higa montiere ni mane buch jobe. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Enjoy this romantic drama of Kundali Bagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odak e kindwa. Unga nyororo kwa ugali moto, keto
gani kama sio raha premium. An Bahati neging'ia ka mtoto wa mama, tinde giluonga mtoto wa Kavagara. En mogo mayom rachar dum mamit to yudre kamora mora. Kwa raha familia atiogi raha premium. Setting up a fundraiser is now just a click away. Visit www.saidika.co.ke and start your fundraising journey today. Medical emergencies, funerals, weddings, supporting your church, school, or corporate needs, Saidika makes fundraising much easier. Once you visit www.saidika.co.ke, select Start a Fundraiser and watch your cause come to life. Share your fundraiser with friends and the global community for seamless support. Donate and receive funds easily through mobile money, debit, or credit cards. Dial *802# or visit www.saidika.co.ke and be the change today. Saidika, connecting hearts, changing lives. Together, we make a difference. RAMOGI TV kaendi jopinye gwenge marungo obuolo West Kamagake kar chung od bura makasipol kwayo sirikand kaunti ma Homa Bay mondo yie ogernegi hospital e gwengego magiwacho ni pok ne obedo gi hospital mora mora maginyalo yude konyruok. Giwacho ni gin kod lowo ma winjo bed ni igere hospitalno mondo giyude konyruok kaluwore gi tuoche mosebedo ka chando jopiny e gwengno. Ali Abich miyo lero. Kaunti ma Homa Bay osebedo ka keto kenge mopogore mar bero sekta mar thieth mondo mi jopiny oyud chenro mag thieth e yo mowinjore. Kata kamano, nitie moko kuom gwenge kaunti ni ma jopiny pod yude pek kaluwore gi onge mag ute thieth machiegni kodgi kendo chunogi mondo gilaw chenro mag thieth e osiptende maboyo kodgi. E gweng' marungo buolo West Kamagak wuode kachud bura makasepol en achiel kuom gwenge ma jopiny nene pek mar yudo chenro mag thieth e yo mowinjore. Adieri e gweng' ma wantiere ni iluongo ni Rongo Obuolo area ka en gweng' ma onge osiptal machiegni. Dhano oganda modak ka eri osebedo ka nitiere kod ng'ikruok e yore mag tuoche kaka ginyalo chopo osiptal ok osebedo negi mayot. To wagoero mondo mi jogewa mantiere kod chandruok mar tuoche ma ok nyalo yudo thuolo mar dhi osiptal oyud thieth e gweng' ka eri. En adieri ma onge kiawa ni chan nyalo timo gik mathoth ne miere kae to goyo ji piny. Tadieri ma bende nitiere makelo geno en ni ka oganda ni ngima e yore mag ringruok to gin tiere kod ngima maber bende pachgi nyalo paro maber. Jopiny e gweng'ni ahinya to mago mani kod tuoche madwaro thieth makinde ka kinde ywago pek mar wuoth ka gilaw chenro mag thieth e kar od thieth mar piny owacho mantie boma ma Oyugis kendo gisiko ka giketo geno margi kuom riwruoge moko mag piny owacho ma osebedo ka tero negi chenro mag thieth nono maonge chudo. Kora akwayo oganda kata mane area manika chunya digo mani dewa yud kata dispensary moro manyalo bedo e area ni mondo mi okonywa nikech wan wabor kod agoro kata kaka ing'ada ora kata samoro tuo go ng'ato gotieno onge kaka inyalo konyori. Gweng'wa ka gima area ni mar Kowino kama wantie ni wabor go hospital mane district koga makalo kod malo kwa dhi wire loka mamine madongo ok nyal kalo yo gi nyithindo. Ka Nyasaye nyalo miyo hospital moro kama wantie ni kata wuon lopni oyie konyalo yudo minutes moro mondo oger hospital e lopni. Riwruoge ma osebedo ka siro thieth mag jopiny e kor gwenge wacho ni nitie jopiny mathoth ma osebedo ka lawo thieth kuonde maboyo kodgi ka dwaro margi en mondo sirikand kaunti ni omed tero chenro mag thieth nyaka e kor gwenge mondo mi okony jopiny. To watemo ng'iyo areas ma osiptal nitie mabor ma kidhi tedo ka ok yot mondo ji odhi mayud thieth nikech distance mantiere kuma hospital nitiere. Ma ema nonro mwasetimo to kendo ma kela e kwayo county marwa nikech health is devolve ni mondo ging'i ane yo ma thieth nyalo chopo go machiegni ne ogandawa. Ging'i ka wanyalo bedo gi dispensaries moko matindo kaka koro kama wantie West Kamagaka ka wanyalo yudo dispensary moro machiegni ka to nyalo konyowa mondo jowa yud kuonde ma ginyalo yudo yath machiegni. Ali Abich, RAMOGI TV, Homa Bay.
Jolupo e dho wath machuda mani Mombasa ywak waluwore gi jokit mwandu magikoni yako lope mani e dho wadhno ka ging'ado yiende mani alwora mar nam gino marocho kuonde ma rech nyuole. Gikoni kata bang' chwalo ng'ur margi e apise mopogore opogore onge okang' malong'o mosekaw gino mabende nego chuny jogo mosebedo ka rito alworano mar nam. George Aoko miyowa ler mar wachni. Ma en dho wath machuda mantiere Moroto e kaunti ma Mombasa. Kae, jolupo koni gionge kod mor kaluwore gi kwan rech magiyuak ni odok piny malich mokalo. Midhiero ni gikoni timore kaluwore gi jogo mang'ado yiende manie tie nam kuma rech nyuolie, kae to gibugo kuondego gi maram kod kite eka gigere udi. Mikoko imekatwa ili watu wapate plot, wajenge nyumba, auze. Je, ikifikia hapo mvuvi atakuwa na kipato? Hakuna kipato. Samaki kutembea humu ni nadhira kwa sababu sehemu zao za kuzalisha zimechukuliwa. Forest ilisema nyinyi madamu mko hapa mwavuvi tumaweka nyinyi mlinda hii mikoko. Lakini hii sehemu ya kwenda kule Moroto nakwambia nyumba ziko ndani ya maji. Wengine wanauza, wengine wanajenga. Tena hizo nyumba zinajengwa katika sehemu za bahari. Jogo makedo ni weche magalwora bende koro ywak ni taka migolo kuondego sani ichwalo e nam, wach mabende rocho ngima rech kaachiel kod chwech mamoko manie e nam. Wameweza kuleta uchafu mwingi bwaga uchafu kule kwenye mikoko, na ule uchafu ndio unaua lile mizizi ya mikoko. Serikali ya kaunti, watu wa foresti, wote hao huwapigia simu na wakaja. Sijui kama wakija wanakutana na wenye pesa, wanapigwa pesa. Hao watu ambao wanafukia ni watu ambao wanajipiga kifua, wanasema serikali iko mikononi mwao. Na kwa kusema kweli hairuhusiwi ufuo bahari ufukiwe ujengwe nyumba. En ng'ur magikone gisechwalo e apise duto mowinjore, to kata kamano ywakgino gikone chal mana kagoyo le e kidi. Luoro margi en ni mijing'o ma piny owacho keto mar rito alwora mag nam kidek rem chope wang'e kadiponi ok bikawo okang' mapiyo mar rakore gi wachno. Na shida hii sikuwa kama serikali haijui, inajua. Kiwa Mombasa yenyewe kaunti wanakuja hapa, foresti wanakuja hapa, na nyumba bado zaendelea ufuoni kujengwa. Na hata forest wanajua. Sasa sisi hatuweza kupigana nao hawa watu kwa sababu hawa ni watu wenye mapesa. Tunaomba county government, serikali kuu na forest, manake mikoko iko chini ya forest, wafanye haraka waje hapa bandarini, waondoe watu ambao wameingilia mikoko na wanaendelea kuingia ndani ya bahari sasa. Ma timore mananda lubora bang' apisa maduong' mochung'ne weche mag bunge kadhodh nam chumbi kaachiel kod apisas manie kaunti ma Mombasa yuoro e alworano kendo singo ni onge chenro moro amora mar gedo mabiro dhi nyime kanyo. Mikoko inaharibiwa ili watu wachache waweze kufaidika na hii hali ya ujenzi wa nyumba ambazo sio zinajengwa mahali ambako hakuna kibali. Kwa hivyo kama shirika la Kenya Forest Service tumechukua jambo hili kwa uzito na tutaweza kufuatilia kabisa kwamba zile kesi ambazo tulikuwa nazo kotini tumefuatilia zimekwisha, wenyewe hatua imechukuliwa kisheria, na pia tuzuie hii mahali kusiendelee kujengwa tena. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Wadonjane weche mag tuke sani ni koro japuonjre ma jahigni 15 ma ja klas 8 e sikund primar mar Mariba e sub county ma Nyatike mane omako gol ne tim mar adhula mar piny Kenya e tuke mag sikunde mag primary mane obagi e piny Rwanda higani ne oyudo dhial makende odiochieng' mar dhialo nyithindo manyiri. Piny mangima dhialo nyathi manyako odiochieng' ma kawuono. E kaunti ma Migori, japuonje Eufenia Koth Juma, majigni 15, masomo e skul primary mar Mariba, e sab kono ma Nyatike, obedo achiel kuom nyiri moyudo dhial makende. Akoth odhial kod sikundno ma osomo kare kod were ma intierego e tuke mag adhula. Ne obedo jagol mar tim mar adhula mar joma nyiri mag sikunde mag primary manotugo ne piny Kenya e pinyno mar Rwanda higani. Gima nyalo wacho mana neno maber en pap na watuge Pau Stadium gi
gipidho any fruits mang'eny. E kinde mokwongo kanene classes machien gi nodhi nyaka e games mag bases gi mag zone, but this time round kanyo wuok to wambe nyo mako dho wuok gi talent mare ni mo dhia were japuonje ni ne onene kapod otin. Kata kamano yandi ok ni oseketo sinani nyaka ne oromo higa mokalo. Yani natimo rako mang'eny nakawo chunya makete bolte to kan wachopo East Africa kono tuke ne beyo. To kata dala ka nohero opira tugo gi opira mar ananga kata koa skul modeko to okona ne baba an atugo mana mipira onge kama na adhi. Sikul bende ne okonye e yudo tiegruok kendo jiwo talanta mare. Wasebedo ka wakonyore tugo kata ka tiego nyathiwa ni. Japuonje ni madhi timo penj mar klas 8 higani pod nitiere kod lek madhi nyime kata bed ni pod okalo e pek makoni kod kocha. Ber nyalo gola kaka mama onge godo baba onge godo inyalo gola mabor malosodwa. Kata bed ni japuonje ne yudo thuolo mar nyiso were mare, ywak pod nitiere ne nyithindo manyiri mathoth mantie kod were ok osewuok oko mondo koro ti kodgi nikech onge mar lwasi makare. George Juma, Ramogi TV, Migori. Safi sana. Koro Joseph Ndivo ma en jadak makayole jaloch ma Juma ni mar nus milioni shabiki kaende jackpot. Ndivo yande ne en dereva mar taksi mabang'e to tije nokethore bang' yudo masira mar ndara. Olero ni nolieko kare tuke ma chopo 11 kuom 13. Nowacho ni obiro tiyo gi pesa no e chulo fees ne nyithinde komedo ni pesa modong' to obiro chako godo ohala. Nyaka sani joloch 27 oseyudo jackpot maromo milioni 13.5. In bende inyalo donjo e tugo no kioro ote machuok mondiki ni KJP e namba mar 29063. Ndio nusu milioni. Hii pesa ukipigiwa simu ambapo umeshinda nusu milioni ulikuwa wapi? Na on Sunday nikapikiwa simu nikaambiwa mimi ndio msindi wakaenda jackpot mwendo wa saa 4. Kwanza nikafikiria ni Coneman, nikarudi nikapikiwa nikaona sio Coneman, nikaeleza mwenzangu, nikaita mwenzangu nikamweleza. Nikamwambia nimekuwa msindi akuja niangalie kama nimeshinda juu nilikuwa naona ni kama Coneman. Akaniambia ni ukweli nimeshinda juu nilikuwa nimeumia na nilikuwa kwa nyumba. Yes. Unaona already nimeumia siwezi fanya kazi. Nilikuwa nafanya kazi bareni lakini by now nakaa kwa nyumba. Nitatumia pesa kwa kusomesha watoto, nilikuwa na shida ya watoto, school fees. Na ingine nitaweka kwa biashara, ni boost biashara yangu niendelee kimaisha. Tim maradhula mar nyiri manie bwo higni 20 mapacho kae ndie The Rising Starlets notimora kubugik motelo ne wuok e pacho kae ka gidhi Angola ni tuke mag laro thuolo mar dhi e tuke mag laro kombe mar piny ngima. Ne rowere manie bwo higni 20 ma koro dhi timore e piny mar Angola. Tim no noloyo Angola gonde 6-1 e tielo mokwongo e alap manyayo ka tielo mar 2 mar tugo no idhi goe boma ma Luanda e piny Angola. Kocha mar tim no Beldin Odemba onyiso geno maduong' ni ginyi Kenya goeko. Kata kamano owacho ni tuka adhula iyango duoko ne bang' dakika 90. Tunaweza sema ni timu imetrain, wako ready. Approach yetu hii game haiendi kuwa ni kama tayari tusha win game. Tulicheza of course first round, tushamaliza first leg ya hii round tukashinda, but easy as going over until you play the second match na ukue sure that we proceed kwa the next round. Tumeweza kuongea na coach ameweza kutukumbusha target ni World Cup, si kushinda Angola pekee. So vinyo tunaenda kucheza na Angola hii game ya we ndio vinyo tutaface kucheza team ka Cameroon, cause si hatuogopi mtu. Vinyo tulikuwa ogopa wakikuja huku pia tukienda kwa hatuogopi. So game ya kwanza tuliwin, but kuna mistakes tulikuwa tumefanya, so our next game ni kucorrect hizo mistake na tunaomba kushinda with a bigger margin.
Okay, mane kama weche ndo maro imore Belinda Dhiambo wachono nindo maber anto nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakuar guok kocha pesa madnya sai gwedhi na uja kama Shabikia na mia. Bet na 100 bob or more on these games kwenye shabiki.com for a chance to win amazing cash prizes kila Tuesday na Friday. Shabikia na mia. Hapa shabiki.com. The more you play, the higher your chances of winning. Min shabiki na nadeku place tena. Nilieka kichwa yangu ikabai tena. Play responsibly. Sasa kwa tao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye